Weche mamoko motenore gi mago mag siasa en ni jodak e kar chung'o bende mano ma Kimilili koro ni to wuok oko kendo Seyo mokalo jaod bura ma Kimilili kono endo Didmus Baraza kotenore koda wechego mane owacho kinde mokalo chien magiyango ni gin mana mago manyaya kwede mag dhoudi katelnegi koda jasiasa Abdul Aziz Mulama koro ni to yango ni oganda duto nitiere kod ratiro mar chung' kendo laro lemo moro amora e kar chung' od bura nindo mopogore koda dhokonogo mane otigodo koda Didmus Baraza e kindego mane oyango ni oganda mawuok e dhot machielo onge ratiro moro amora mar chung' kendo laro kom moro amora e kar chung' od bura nindo mano ma Kimilili. Tuko kabila nyingi sote kama 43. Ninalaani kitendo kenye alifungumzia jana akisema mtu anaitwa Mkawango arudi Matungu, na hali Matungu pia kuna wapukuzi wako huko, kuna mtezo wako huko, kuna msapoti wako huko. Na Kimilili yenye anajivunia kwa historia, mimi nasikia Kimilili jina ni ya wasapoti. Na hiyo sio msapoti. Sasa inaonekana wasapoti wamempa sisi mahali pa kukaa.